Oi murenya korom gajuang en geno marane rio makare tarika na par koda beach dueno maro chiko ganario prario kod angwena waiko ni mathoth kabende weche go mag siasa magalwora mar God Kenya kata masa mar God Kenya pod dimbele gi makuli taka wonya korom gajuang tan pinke William Ruto no yore nyasi gwenge manyeri kama jalupne owuon ne okobede nyasi no nyasi mabeno timore kanyo mabende jatend pe jalupne ya kumano wanyisi kaka ne weche obedo kalwora ni jatend pinke William Rigathi Gachagua ne ntiere nyasi mabene ne ntie machiegni gi Nyeri mano Kirinyaga enango madhi mbele he God Kenya bende warango chamoke chenni maro imore kaka pile oroko pachiela mar ote machokari adeka ucheno no kabende wantiere live Facebook Ramogi TV KE mbui mar Twitter Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wachako gimago mwami opek tupunguze mambo ya 2027 na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027 na Mungu akiamua mambo ingine utadu. Jatend piny Kenya William Ruto siemo jo siasa masoko imasawa mar Kenya kailimbe mare manyeri kawuono jalupne Rigathi Gachagua ne orem ma okutene higni ariyo banka oloch mar Kenya siasa mar William Ruto selokore machalo nade wamiler nitie MCs moko manodhi against kaka nina pango to MCs ni kuduogo higni tokuok e apisi kaka Governor Masiaya Colonel Amoth Rasanga nikanye. They complained about the presence of brokers, the presence of people. More to my DCC, let them not be used like tissue paper with our leaders. Jopiny kod jotelo medo kuongo monj makoch manyotimore kar kunyo mula Mama Kalda mantinya teke county ma Migori sama governor ma county no nyole mokar mula no. Machiegni nyakorom gajuang jaloko maro en Belinda Adhiambo. Jatend piny Kenya William Ruto kwa jalupne Rigathi Gachagua mondo were gi weche siasa to kar mano oriwre kode to otine jopiny kendo ochopo singo mane gimiyo gana jo Kenya kinde ma campaigns. Jatend piny owacho magi kinde limbe mare mano otime kaunti ma Nyeri kawuono. Limbe ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua no orem chopo kendo kom mano oketne nodong' nono. Nyasi mar chako yanga diocese maduong' mar kanisa mar AIPCA mama sawa mar piny Kenya mano bagi skund primar Mangangarithi e county Manyeri no winjo kel kanyakla jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne kata kamano mano ne okotimore kaka mano ketengene Gachagua e jatend piny Kenya William Ruto ne odong' nono manyasi no orumo. Mabiro ndalo ariyo kende bang' jo siasa modok ne Gachagua seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom pogo jotelo maya e lwora mar God Kenya. E kinde mane nyasi no dhi mbele, Gachagua no oriko ni nyasi machielo mar yango higni 100 kanisa jokopere mabaricho e kaunti ma Kirinyaga mokiyo gi kaunti Manyeri kama ne jatend piny ntiere. Kata obedo ni weche mag siasa ne tem nyon piny nyasi no Manyeri, jatend piny no nenore ka gima siemo wang' Rigathi kuom dhi mbele gi rombe mag siasa e gwenge opogore kakoro odwaro mondo mi odogi apisi otine jopiny. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Kwani mtu anachaguliwa tu akichaguliwa siku hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine. Jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa mano yore nyasi no ko jatend piny Kenya William Ruto mondo riempie tich jalupne ko wacho ni Gachagua tich osetamo kendo oduoko chieno ndawa ma igoyo gi tend Kenya Kwanza. You have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell Your Excellency, take heart. Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027 na Mungu akiamua mambo ingine utadu. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency.
Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. As the governor of the county of this Nyeri, mahali ulituacha, hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts, like we have always said. Tija Beach Mokado, josiasa moyiengore korka Gachagua, na onenore ka gima siemo jatend piny Kenya William Ruto, kendo ose kuom kelo pogruok e alwora mar God Kenya. Pogruok ma jatend piny gi jalup ne osebedo kanenore ayanga, ahinya to bang' jatend piny yiero jotend migepe manyien. Kapod wang'eyo mago mag siasa, Nyakura Mgajwang' jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okone jotelo duto manoyier owinjo mithuolo mar tiyo tich manomigi, ka onyiso ji ma ochwako liet mag siasa e alwora mar Masawa ma pachoka ni yiero pod ni mabor ma ok owinjo gisik gi wigi e wechego mag siasa. Kosingo maneno ni oganda mawuok Masawa yudo ber mowuok e sirikal, Gachagua manenore ka gima soko wang' jotelo mawuok Masawa mosebedo ka kwedo chenro magi okone gwenge moko sani okwe. To alwora mar God Kenya ema yiengni kod siasa makinde ka kinde. Hii ni wakati ya kazi. As far as I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho, mlinipatia kura tukiwa na rais. Vile governor amesema kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi afanye kazi yake. Deputy President apewe nafasi afanye kazi yake. Governor afanye kazi yake. Senator afanye kazi yake. MPs wafanye kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika, watu watarudi kwa raia. Na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Nikiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza. Mambo yote iko hapa kwetu. Nyakura Mgajwang' wasebedo kwago ni tarubin koten record kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo katiyo nyaka nochamo wakati kaka jatend piny Kenya Mara Beach. Bang' jatend piny Kenya William Ruto chamo mahigni 2 mokalo, lwasi mar siasa osebedo kalokore. Lwasi mar siasa no omiyo ng'anyo mapek onyuolo twak mar NADCO, kata kamano twak ne ok onyuolo lemo malong'o. Kata kamano gikone lokruok onene kit siasa ma jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne sane goyo motelo ne yiero manyien. Jafwambo mara Walter Nyambaga miyo mathoth ewi chal mar siasa higni 2 nyaka ne Ruto kaw apisi. William Samoei Ruto. Tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 lap ma Kasarani, jatend piny William Ruto ne ong'awo lwete kendo chamo muma mar apisi kaka jatend piny mar Kenya mar abich. Bang' Ruto ne chamo muma kamano, tich ne ochakore koyiero jotend migepe monywando, jok mane osire, josiasa kod jok mane kod riekni mag tayo weche mag sirikal mondo ne obed jal man kod mbi kendo lwete ne ni kamoro amora. Ruto ne ochako bedo machiegni kod jo od bura mage to kod mag duond buche mamoko. Bende ne okayo negi opea mocho donji otar mare. Od bura ne nenore ka gima tiyo kaluwore kod dwache owuon. Kweth magazin miolo moja kotelne kod ogai mar Raila Odinga ne ogolo twak malero ni ok giyango William Ruto kaka jatend piny Kenya ka gidwa ni mondo yaw mbui mar duoko mar ombulu mar IBC miluongo ni Sava. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Chakruok mare, jatend piny William Ruto ne oseazimio ka osingo ni ok ginyal riwore e sirikande. Sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana. My friends, sahau mambo ya handshake. Jodolo, jukendera tero mag oganda, jo ala kod josiasa ne oneno ka inego oganda kendo arita kwe ne ok bere kinde mag ng'anyo. Jatend piny to kod kweth magazin miyo ne osundi mondo obed piny kod twak kokale od bura kendo put mochuoge ne otise ni NADCO. E thuolono bende ripot ne oyango ni jatend piny William Ruto ne oromo kod jatend Azimio Raila Odinga ka itayogi kod mane en jatend piny Nigeria Olusegun Obasanjo. Ma ne en okang' mokwongo ma Ruto ne yie nywando kweth mag Raila Odinga e sirikal mare. Kata kamano, ripod NADCO ne ok onenore ka gima ne onyuolo lemo ahinya to motegno ni mar kata duol mar IBC nyaka sani pod kuome omoke rot kendo pod onge nyalo mar bago yiero madundo e kombe mayande odong' nono. Not allow you
Electoral Commission. E kit siasa mar Ruto bende ne oloki kokalo ng'anyo mar rawere mane otesore ni Gen Z mane ng'ure wi wach paro mar chik mar omenda 2024. Ruto ne otiyo gi mbim mare lego jo od bura ma Kenya Kwanza kendo puodho parono. Makmana ne mirima mar rawerego ne okelo rwakruok ma gikone to ne obolo parono piny kendo ng'wonyo iwe. Ibed ni ng'anyogi ema ne oloko kit siasa mar William Ruto chuth. Ng'anyo mar kijende gi Gen Z gi okelo gimiluongo ni ka in ja siasa to i promise jopiny gimoro to nyaka ibed gi gimiluongo ni accountability, nyaka ibed accountable. Lokruok mokelo en ni ibed jatelo machalo nade, ibed jatelo man gi pesa, man gi mbi machalo nade. Jopiny kok itiyo negi e yo maber to ginyalo chung' mondo gi defend rights gi. Ma it is on record ka party leader mara odhi mo kaw responsibility mo accept ni nyao nitie e administration mara ta yie winjou ayie bet kodu piny. Maendi is a commendable step nikech ruodhi mang'eny osewang'o pinje nikech wich teko. William Ruto debed ruoth ma wiye tek ma ok tur samoro Kenya ma wan go ma kwe ma wan godo ni de onge. Ng'anyo mar rowerego ne odonjo nyaka e gwenge ma Hoho mar Okak kama Ruto ne nie kod mbi ma oloko kaka siasa mare osebedo nyaka ne okaw telo higni 2 mosekalo. Siasa lokore. Gima timore kawuono ok en the same thing manyalo bedo kiny. Sani nyalo neno Gen Zs gi ni maybe by 2022 Migosi Ruto ne paro ni gin jok ma samoro inyalo wuonda kama to ne gichung' matek. Koro mano puonjowa niya siasa ni ochenj. Mondo Ruto ne res lwasi mar siasa ne ochako manyo gai mar Azimio Raila Odinga kendo mbaka ne otwere kaka inyal rese ma ok othule oko e tende kendo Ruto ne oriembo jotend migepe mage duto e apisi. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Bang' twak matut kod Odinga, jatend piny ne oloso sirikal machielo monywando jotend migepe nyaka mago mag jokanyo mag ODM. Ataro mar paro mathoth mag joge. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Okang' makama ne ok omoro ji mathoth maneni kod chung' motegno e sirikand Kenya Kwanza. Nimeweka mitego kila kona, kila bahali nimeweka, na niko na watu wako nipigia simu wakionekana tu karibu naambiwa. Ja siasa Maria chalo janam. Kamano bende janam bende ng'eyo ni to yamo ringo nade to igogo gi pisadi to ben samu winjore kaluwore kaka yamo ringo. Ang' neno kaka Mount Kenya ne okawo wechege mare mar sirikande monywando ji duto. Ruto ne otiyo kod oledhi mar siasa mane opuko yombo godo gila kendo chako limbe mare Nyanza, dho wadh Nam Chumbi kendo yudo rwak makende. Siasa, politics, leadership and administration. Gini ochalo an art of war. One, people should learn to read the lips of their principles. Okang' mar ywayo moko kuom jotelo makwedo sirikal mondo omi odonji e okapu mare. Ibed ni Ruto ne manyo yore mag thiro godo jogo mane kete tesre. Wanyalo wacho ni en survival tactic, but at the same time en gima nochune ni nyaka otim, ni nyaka okel jite mondo ket sirikande ni kik obed sirikal miluongo ni shareholders government. Nikech king'iyo kama ne Gen Z osechopo gi demands mane gin go e sirikal, nochopo kama koro kata mana sirikal ni nyalo gwetho. Kuom igni mabiro, lwasi mar siasa dhi lokore machalo nade e tend William Ruto. But watching the voice of the people is the voice of God. En telo ma winjo wach jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi mbele nyakor mgajuang' riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e bwo chenro mar uchaguzi platform dwaro ni rum mapiyo chenro mar yiero commissioners manyien mag duol matayo yiero IEBC. Giwacho ni deko mar chenro no osereto tije duol no kendo jopiny be ok yud ratiro mowinjore koriwo koda ka yiero ma adundo. Bende giywak ewi digni mar chenro mar chiwo oboke ma ochuno.
machalo kaka opande kod mamoko. Giloso odiochieng' hingo demokrasia e pacho ka. Some of the critical functions that have been affected include the following. 1. Pending by-elections. We members of Chaguzi note with concern that a number of electoral units have remained unrepresented for a period now because of the absence of members of County Assembly Ward and National Assembly. Over 5,000 Kenyans apply for replacement of lost or defaced ID cards every day. The intended Maisha cards have a 10-year validity period, which is a major shift from the previous generation of ID cards, which had no expiry date. Speaker Marod Bura Mamalo Moses Wetangula okoni ting ma okuongo magengo bang' jod bura wuok e yueyo en ng'iyo kaka idhi duog duol manyien mar yiero kod kiewe pacho ka IEBC ka kwa gai mar doho Martha Koome mondo ni buche ma ochwal e doho e wi chugo IEBC otieki mapiyo kolose kanisa Jokopere Machebukwa e kar chung'od bura ma Kabuchai. Wetangula okoni buche mathoth mochwal e doho osebedo hinga ne chugo IEBC kendo oywayo chenro mag yiero ma owinjo beni timo moko kuom kuonde chung' ute od bura ma kombe gi nodong' nono. Wetangula bende oyango ni osiro paro mar kete agula achiel omenda masiro somo mong'ere kaka bursary. The country has gone without IEBC for a long time, and I take this opportunity to encourage those who have been making challenges in court to stall the process of having a selection panel for IEBC to rethink their minds and give way for this noble cause. Because the country cannot go to the next elections without boundary review, without boundary delimitation, and without holding by-elections of the constituencies that are already vacant, either by way of resignation, death, or court processes. We also have many wards that have got vacancies that need to have by-elections. And as you know, the Supreme Court has directed that IEBC means commissioners and not the secretariat. So without commissioners, we cannot move. Jatend piny Kenya William Ruto chiwo milion 2 ne skul ma Indarasha Hillside Academy manyocha macho wang'o mondo mi okonygi e nyiewo mwandu manowang' e kinde masira mane okelo tho ma jopuonjre 21. Jatend piny onyiso jaod bura ma Kieni Njoroge Wainaina mondo mi oneni ji duto manoyudo midhiero omesire kinde manonro dhi nyime akoro singo mar biro manyo won skulno David Kinywa bang' nondo rumo mondo mi gipori owacho kaka ibiro neni skulno odhi mbele gi chenro mage. Jatend piny owacho magi kinde mamoko kuom jonyuol mapok oyudo nyithindgi bang' masirano pod nitiere kod chuny lit ka bende chunygi dang'ne ka piny owacho to nolando ne giseng'eyo kuonde ma jopuonjre duto ne nitiere bang' masirano. Kwa wale watoto ambao waliteketea katika moto, tutapanga mazishi yao na wazazi wao. Wale viti yao ilichomeka, gavana ameniambia kuna wanafunzi karibu 140 hivi. Kwa hivyo Bwana Wainaina, wewe ndio mtu yetu ya mkono ya pale. Kama mbunge wa pale Kieni, nitakutuma tena leo na shilingi milioni 2 ununulie wale watoto wote wale viti yao ilichomeka nini, masanduku, nguo nini, ndio watoto wetu warudi shuleni tuweze kusonga mbele pamoja. Mimi vile vile nitatafuta huyo Bwana Kinywa ambaye ni mtu ambaye alitengeneza hiyo shule na anasaidia watoto wengi. Baada ya investigation kukamilika, tuone pia vile tunaweza kusaidia hiyo shule. Daken prareyo bang' sadek marutino nyakwaro mgajuang' chenro eno imore wakawo yo mokwongo kapok wakawo yuyo ne akasingo kawo moko kuom pachu kotenre kod wechegi ma bende ne waiko ni odhiambo ma kawuono. Wechegi mag oimore aneno kanyo ote mano moora gi Faith Mzomo
ka entiere Malindi. Owacho kanyo ni jatenda jopuonj dhuma ahinya koro chuan yang na loki. Wacho ka wan jatend piny Kenya ntiere kod projects mano chaki mago mabende oseket negi omenda tenge. Wacho ni iketo kamano kendo ntie chenro munjolo mondo me kika bedni o launch projects akasa. Wacho kanyo ni hunyo bedni ntiere chenro mitimogo wechego mag piny owacho. Lisho Odhiambo wacho kanyo ni en Asembo Nyaguko owuoro gimani timore ne jalup ker ma pachoka mamiyo koro kata mana migosi chung wanyalo wuoyo kaka wuoyo no makodho Elisha Odhiambo. Mary Onditi wacho kacha ni entie Karabok dala. Bishop Okoth Okoyo wacho ni en wuod Nyasanga. Ohore Degmo wacho kanyo ni entie Sigombre. Ang'o matimore kind Ruto kod Gachagua? Mane penjo mopenjo wacho na mos ne Archbishop Dan Okech, Bishop David Nyundo gi Bishop Wycliffe Odera. Neno bende kanyo ote manom orgi Past Reverend Dickson Ongola wacho ni siasa odwa chwakore ahinya to tich to tine pachoka jotelo nyobedni chopo singo manomi oganda jo Kenya en kod jaduong' ne Bishop Joshua Odongo Ong'aro gimora ahinya gi chenro ni mar oimore. John Waria wacho kanyo ni entie kodwa e chenro kanyo gin gi Mama Lea Waria kod Jonya Kach duto te wacho no kaumos odhiambo makawuono. Aneno kanyo Elisha Kayando manoja Biscop wacho kanyo ni entie kodwa e chenro kendo mora ahinya ka ene county ma Homa Bay. Neno bende ote mar Perez Owili wacho ni Kodera gimowuoro ni siasa ma Kenya okrum. Wacho ni wagone uru wageni uru mana kuom Nyasaye siasa ma Kenya kata ok biro mano Perez kan tiere Kodera. Eno ote mar Pastor George Marodi Jesus Fellowship wacho no mora ahinya gi chenro kata kamano wechego mag siasa ema dhi mbele kamedo liete pacho kae giama kodho gen seche mibro chiwe singo kata tim singo manomi oganda jo Kenya gin gi Madam Vida Mara Nyalkinyi Primary School, Engineer Colin Cyrus kae to gi Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church kachiel gi Jensi gimora ahinya gi chenro ni mar oimore to kamano kuom ote mago. Neno bende ote kanyo mar mwalimu Bernard Mara kachiel gi mwalimu Jael gin tiere gor wengo mag Migori wacho ne gin e budho Ginabi Mikaya Mishal gi Manuel mora ahinya gi chendo kendo giwacho ni wechego matimore god Kenya ema dhi mbele gi makodho oganda jo Kenya. Reverend Jared Owiti wacho ni Ramogi ler kapas ya wacho ni giyuogi Caroline Jared min nyithindo bang'uok e arus mar tipo mane gidhi mora ahinya ne gin makongeni Pefa mora ahinya gi chendo ni. Aneno bende Philip Omondi mar Migori County nogoyo mos ne jonyatike kuom lweny manyo makogi wacho ni ma MCA no bedo kod hinyruok wacho ni en gima ok winjo bed ni timore e kind oganda mora ahinya gi chendo ni. Aneno bende ote kanyo mo or ge jadolo wacho kanyo ni e kind jotelo ariyo lamo ema dwarore wacho ni ng'ato ka ng'ato pango gwenge koro sani wan walamo ne gibed kod kwe en kanyo gi Bishop Dickson Ojwang mora ahinya gi chenro kanyo wacho ni Seleno Nyango bende okaw mos kanyo erokamano ahinya jadolo mano George Ong'onge. Beno ote kanyo mo or gi Celestine Ochieng wacho ni en bendo sechopo kaka pilo mora ahinya gi chenro Sarasinga wang neno West wacho kacha ni en Kanyamkago wach siasa mar Kenya Tech wuora ahinya gima timore pacho kae to bende aneno kanyo ote mar Vitalis Ochieng wuod Game Karariu en bende wacho kanyo ni josiasa odich kod siasa to pod ndalo to podi owuoro jamacha ema mondo gimak negi otere do owich teko mane en go emben manadhano kaka wano kang'eno wacho kata kamano wacho kanyo ni weche moko ntie manyaka chopie doho. Wuod Rongo wacho ni poko local station nyaka no wachak ratil kendo pod entie mana kaka ene gwenge mana Nakuru gima wuoro ni siasa mar Kenya mondo mi room okyot gitamo wang gi jotendwa wacho ni biro goyo siasa to gibro tiyo karang'o. Opija Jachuma wacho kacha ni Nyamasaria Kisumu kae to wacho ni gin kanyo gi minode Mama Brighton oganda buda kod jochuma duto ma Kisumu kachiel gi uko Jamasala kantie Nyamasaria kono mga jangwa yo mana matin kata kamano kikidhi mabor ma en oimore waduogo bang' dakika machuok kende. Salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unaweza ambia nini watu
pale nyumbani. Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya Pembio. Naweka 724177. Kahamusini tu. Sikukuwa nimecheza ati sana. Hapana. Na nikawa mshindi. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Napiga simu kule mbinguni na kuita Yesu, shuka utende. Ulinipa namba ya simu nikupigie. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *381 #. Usisahau, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Pilot, uko ready ku take off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki Jet X. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No amiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chenro en hoimore wadhi mbele gi miyo weche manyien. Bang' tiyo higni 10 kaka gavana ma kaunti ma Siaya, Cornel Razanga sani ni pacho kendo tawo chenro mage oko mar kaka oko mar koko gi wich bar mag siasa kod telo. Higni 2 tok ka noseweyo apisi, ngimane chalo nade? Jafwambo mar Walter Nyambaga nolimo Razanga kendo omiyo walero wi wachni. Koyiengre kod katiba ni governors nyalo mana tiyo higni 10. Gin tamario kende governor machon ma Siaya Cornel Razanga. Olure kod mano kendo sani en pacho. Razanga oketo maino mare dongruok mare owuon kod familia mare kaenie dalane manisegere e Yalego Songa e county ma Siaya. Only product that can turn. Emomako kendo pith mar tiang' to kod oduma miye yuto kakandalo medo sudo. That can turn the economy Siaya to be prosperous is sugarcane. Ana puro niang ya lego ka. Ahaya puothe magiji tapidhe niang. Wan kwa puro to kono oduma en for sale. Oduma gin ma adonate to institutions. Manyalo ga chiwo kanwango ma excess maber tatero ni children's home kaka Kawachianga. Bedo kod magawa kanyakla kod biro loko gedo mage beda pisi e kata kar timo ala en gima nie chunye.
kendo medo lose ne ohala. In future, the whole thing, the whole complex can be turned into a very good commercial hotel. Anakunyo swimming pool. I still have pudan glik mar lose. Mondo obedi operational. Okoni bang' wuok e apisi, noyudo ka en thuolo malach kendo nyaka koro ne omed somo mang'eny mar yudo tat somo mar PhD e weche mag nyiewo kod ochumi, ahinya to telo mag loch gwenge e mbalariany ma Nairobi. Ma enroll for PhD in law. Kora chako somo. Koro nyase timo coursework. Rasanga miyowa picha mar telo mare kaka gavana ma Siaya kindene, gik mane omiyo mbi momor godo nene otimo e chunye. To jo Siaya gi kan nyawuok. To na make sure ni pesa mar expenditure okok Siaya. Tich na miyo mana jo Siaya lilo. Onge leakage ma pesa mawuok. Ni pesa ni kendo dang iwuog no dhi Kisii. Ni pesa ni kendo ang nuog kane no dhi Kericho. Ni pesa ni kendo kane odhi Nairobi. Okoni gima tek bede gavana en kidwaro yore mag ji madwaro godo bedo kod mwandu mapiyo e yore ma ok ler. To ka nitie ukora tinwang'o ka tich dhi marach. To ukora go bende ok nyal nwang'o gi Gleiman. Ukora go inyalo mana nwang'o gi kod ng'at ma bende osomo gi. Ere kaka ne odak kod jalupene ariyo mopogore opogore. Miluongo ni uludhe. Ne giludha ahinya i radio to ne nanwang'o uludhe ni ne wuok to ng'eny ne wuok kuom deputy. Koro nawacho na en oyue matin. Ta nwang' jasakwa moro. To jasakwa mana nwang'o no ta atiyo go maber nyaka noru. Wapenjo kaka inyalo ti kod jalup gavana ma onge fere mathoth. Idwaro deputy to bet piny. Nwadhi dwaro le e bungu. To le ni dhi dwaro e bungu bro kaowa atwa machalama. Kaunus. To kwan wang' office. Tibele ni kaunus. Kawinjo rok bila no nyalo betie. To dubed maber ndi. Kuchako ichakrok. To ka en mana ni in gavana tiluongo ng'ato ni bi. To ai in mitiyo gi mwandni. To ai beti office. To koro ng'at mani luongo ni dwaro ga ni mondo obedi ing'olne marom go kaka nene in mano to okano konyre. To en ere kaka ne odak kod MCS masani olo kor governors masa matin ibogogi kod thicho oko e apise. En tich maber gi jin nikech na anyiso MCS ni tich sirkal en tich sirkal. Tij wananchi en tij wananchi. Koro number 1 wananchi mokelo e office ka. Koro tijgi ma nyaka watimne nade? Nyaka wakuong tich. Ka in gi interest, in MCA donge tidwaro no interest ni obed kati project akwero gi. And no MCA nitie MCAs moko manodhi against kaka ni na pango. To MCAs ni koduogo. Ka nitie kata nitie chak moro manido nyiedh budo. Donge to MCAs go gibende gin mneji. Higni ariyo mosekalo, familia mare nene nade loni weche mag mibadhi. Deo governors mathoth pacho ka mane osewuok e apisi. To gima ne gi investigate nene ginwang'o ni nene en gima onge. Nikech kana achako tich to donge ne an awuok Nairobi. Koro nyithinda ne biro ga by air ka gibiro neno e dala ka. Donge koro mane auditor sugolo mano was a wrong thing. Kana ne gisenwang'o mano to an bende na yien kara kama ne en milion 6 adwok pesa go mona adwok. Onyiero ni en ya gavana kende manochamo muma nyadidek e bwo katiba manyien. To bende okikore gi siasa e kata tok osewuok e apisi. Kaka leader nosebedo Siaya ka kuom higni 10 ok anyal wuoka na we siasa. Oyo siasa antie to mana ni a engage ahinya mana kama do dwarae. To gisani jirende wachang'o kuome.
kosewuok e ofis pod nosiriki gi raia mane otere kendo nobiro e dalane kendo oluongo kata raia okaribisha e dalane. Dhano yuaga angi. Ne kata dabe nan pod gini ne inuoyo mar adek to rasanga ni ama kara ne pod do. Nitie jotelo mang'eny ma kata imiye thegi kama ok donji. To to seche ma en woko to koru moka ka entie to dwarwa kuma wantie wabet kanachiel gik michamo gi wachamo kanyakla fuke wabe seche moko be koloso no maber chuth. Rasanga wacho ni kata osedhi yweyo kamano to agombo ni telo mar James Orengo ochope kar chenro mag dongruok mage mane owuok kapok orumo. To nego bed ni jipenjre tich tomato do timo nade ma itimo nang'o to nikech rieko to Nyasaye ema miyo gaji. An siaka kendo siani en marwa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Tere kaunti ma Migori nyakwar Mgajwang kama ji auchiel kama oting'o obila ariyo kod MCA ma Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo oyudo hinyruok bang' kweth moko ariyo bedo kod gwandruok kalaro lowo man kod mula mantie Nyatike e kaunti ma Migori. Tulo makamano nomuoch bang' gavana ma Migori Dr. Ochila Yako nodonjo kar kunyo mula no motel ne romo mano ochan tim gi jokuny mula e wi bath lobno man kod mula mane idwa tim ne Kodesa. Gavana Yako notam donje kar kunyo mula no gi oganda moko mane goyo koko gino mano chuno bila tiyo gi teko mondo mi gavana no odonj e kar kunyo mula no. Kata kamano jokuny mula go notiyo gi gilweny moko marakore gi obila kendo hinyo obila ariyo ka ji moko ariyo no yudo hinyruok bang' kano chwadgi gi magina gi obila nogono. Ji moko ariyo no yudo hinyruok matindo. Wananchi wanalia, wanasema they don't want Chinese, then you want to force Chinese to the hill by force. So I think the people, power belongs to the people. The people have sent a very strong message. And also I'm beseeching the security team. Let them not be used like tissue paper. More so to my DCC. Let them not be used like tissue paper with our leaders. Member of the county assembly of that area had a fight with some people there. When I went there, he wasn't there. I found representatives of the artisanal miners. We had a brief discussion with them. They complained about the presence of brokers. My doctors and my team of nurses at the emergency room, they are handling it accordingly. Right now, most of the patients which have been brought, they are absolutely stable. But yes, they do have serious injuries, especially to the head and to the chest area. Kwa dhia Migori waridre Homa Bay County kama county ma Homa Bay en achiel kuom counties ma pod ni kod pek kaluwore gi midhiero moko adek madongo ma bende ong'ere kaka triple threat ma juko rawere kendo en lweny ma sirikal kod riwruoge ma ok mag piny owacho osebedo katiyo kanyakla ma duoko piny. Thoth midhiero ma juko rawere ahinya to mago manyiri thoro timore e gwenge kendo ma osemiyo moko kuom nyamrerwa kod ruodhi e kaunti ma Homa Bay owuok gi riekni ma konyo e kedo kod midhiero go. Jafwambo marwa Alia Beach miyo waler e midhiero moko kaunti ma Homa Bay. Lweny mar kedo gi midhiero moko adek mathoro imoro were ahinya to mago manyiri kata triple threat kama oting'o wach ga moyie ma oiu landruok kute mag ayaki manyien kind rowere kaachiel kod lwenje mag kit chwech en chandruok maduong' ma sirikand kaunti ma Homa Bay kaachiel kod migepe mamoko osebedo ka kedogo ka nyamrerwa kaachiel kod ruodhi gi jolupgi osebedo ka konyo kedo kod lwenyni ka gin bende giwuok kod chenro mopogore mar reso rowere. Nicholas Osoma en jatend nyamrerwa e gwenge mag Lower Korayo ka chud bura mar Angwe wacho ne gweng'no gichoko rowere manyiri kaachiel kod mago ma yawuoyi ka gigo kodgi mbaka e pek mag kale kendo puonj be gimiyogi e yore ma ginyalo ritorego. Triple threat en landruok mag iye moiu, sexual gender based violence kod early teenage pregnancies. Koro ma osebedo ka ni malo ahinya ma kendo ne wasebedo gi chenro mar go mbaka kod joma tindogi, chuo kod nyiri kaachiel kod jonyuolgi mondo mi ging'e ni sama magi timore to
ngimagi ok ni kama ber. Kamba kama kamano bende genywande rowere mantie sekta mar boda kaachiel kod jokanya sektas mamoko. Manyo boda gi ma ole tendo manyire gi boda gi mating'o gi. Wasedhi nyaka boda stages ok kod gi mbaka. Kendo mamor digine nang'owa gimo gina the sense. Nikech magi nyimine gi magi nyigwenge gi. Bende ko tigi nyam rerwa kende watiyo kata gi ministries moko kaka ministry mar interior chief otiyo maber. Adana wach bende watiyo gi ministry mar education schools kwa they we are able to liaise with the school matrons. Thoth midhiero mathoro juko rowere gin mago matimore kor gwenge ma irito gi ruodhi kod jolupgi kendo lipodego kungo chopo ofisegi kapok ochopo bede migepe mamoko mag sirikal. Jalup ruoth Malowa Korayo Judith Ojejo lero moko kuom okenge ma giketo e kor gweng' mar kedo gi midhiero adek madongo go. Watiyo gi jodong gweng' wan go ma orito villages kae to koka wak take from information from jodong gweng'. Koro with jodong gweng still not enough mondo wa reach out to the people in the community. Spies one go. Like in every nyumba 10 one keto spies ariyo. Koro kako yudo wach o identify nyathi man gi ich, o identify nyathi ma osiep nyathi wadgi, kata o identify nyathi mosiep wuoyi machielo kapod odhi school. Information ni chopo ne assistant chief e sama chon. Sekta mar thieth bende ni kod ting' maduong' e lweny ni kendo nitie ute mag thieth e kaunti ma Homa Bay mani kod kuonde ma oketi ne rowere mag nyalo yude puonj kendo ginyalo goyo mbaka pek machandogi. Osiptal ma Nyagoro e kar chund bura mar Angwe gi mano manyal kinye kar chund bura ma Homa Bay town gin moko kuom ute thieth ma itime chenro mag rowere. Rowere mane yudo EMOU ne gin 45%. Matiende niya 35 girls ne yudo ich kasagi mapok oromo. But gisani e dwe mar 8 2024 oseng'isore gi data ma wan godo ni sani wan mana gi nyako achiel of the age of 15 to 19. CHVs magwa nigi referral forms. There is a way mag refer these patients to gi inform in prior ne maybe service provider man kanyo ero ni I've sent you a certain client tadwaro ni mondo yud such a service. Koro CHVs the youth champions osebedo katiyo matek mar end the triple threat. Riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Naya Kenya odiero moko kuom ute thieth e kaunti ni kaachiel kod rowere ma gitiyogo mar chiwo puonj e kor gwenge ne rowere e yore ma ginyalo duokogo piny midhiero ma jukogi. Koro wadhi e community wapuonjo nyithindo, wapuonjo jonyuol, wapuonjo joma chuo kaka wanyalo ensure ni wageng'o kute mag ayaki kuom nyithindo matindo, kuom rowere, wageng'o iyomo mondo kuom rowere gi vijende matindo. Ing'eni gin giluoro gabiro e hospital, koro watemo mondo wadhi e gwenge mondo wakelgi e hospital. To giluoro ahinya nikech gineno ni gidhi bedo judged, to mano to ne gilack information about services gi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Malo jopur 13,000 e kaunti ma Homa Bay ma osebedo ka yudo tiegruok mar weche mag pith mag yien kod kedo gi lokruok chal kor lwasi nosidhnegi kondo mondo mi giter lony mag gin e gwenge ma giwuokie. Chenro no bagi e kar tiegruok mar tije lwedo Masero e kar chung'od bura ma Homa Bay Town gi riwruok ma ok mar piny owacho motisi ni Trees for the Future mosebedo ka tiego gi kuom higni 4 mokalo. Kopogore gi chenro mar pith yien, bende jopurgo timo pith mag alode, olembe kod kothe ma ochayo oro kendo thoth gi gitimo e puothe ma gin gi miechgi. Kako riwruogno wacho ni chiegni hekas moinga 16,000 gitime chenro ma kamano. Afias mag riwruogno Masi Karundika mano tele nyasi no okoni pod gibiro dhi nyime gi tiego jopur e kaunti ma Homa Bay kod gwenge mamoko e counties ma oluoro nam Lolwe. We have grafted trees, mango, avocado and citrus, and that is a huge opportunity that we are building here like in other counties,
because there is huge market for consumption locally and also for export. Ma grafted gi nyak pesa machuok. Kikwa bedni bende ni kakoro wayudo lempego to wiwa wil ni okwa pidh bando. To wiwa wil ni dhok ok chiemo kwa nyal keto gada. Koro watigi low ma wantiere go yo moro makare mwang'eyo ni mawaketka mai waketka mai ndiko ketka, and in fact onego wabed gi advice kowuok kuom agriculture officers. Wagombo ni mondo county government omed ndiko agriculture extension officers. Kajoge nyalo chako support their own farmers magise list going forward. So number medore mar farmers ma join gi to fruit trees bende pidho ka ji dhigo nyime kamano. Aseneno ni DJ nikech mitimo program biro miketi alama manager onge watimo practically ineno kaka time to gik mwasetimo biwa dongo kata sababu wuoyo mwayudo certificate. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. We are interviewing Celestine Dinda, and she's telling us about the business behind content creation. You see, when you started, you didn't start because of a client. It was just me with my normal life. I didn't think that my normal life people would want to watch it. So I was just being me. So I feel like when you continue being you, like I know there are things I can't do. Because growing up, I didn't grow up with these things. I know there are things, I know right from wrong. Mm-hmm. I know this is not me. And if I do what is not me, hata wewe mwenye huta consume, uta feel, no. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator.shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 5 onyango. Manera Mugi TV.